Governors manie riwruog counties mokwako nam Lolwe kata Lake Region Economic Bloc koni dwaro nitiere mar tiego jopiny yore mopogore opogore manyalo kelonegi yuto mag nam e bwo chenro midendo ni Blue Economy. Kane giloso Mombasa, jotelogo kata kamano noseyo piny owacho mamalo kuom rem chwalo omenda ne tend counties e seche ma koro owinjore gino magikoni thiro chenro mopogore opogore mag dongruok e counties. Moko kuom gigo magikoni gidwa kete maino en jiwo chenro mag yuto mawuok e nam kod bedo gi chiemo moromo e yor rakore gi midhiero mantiere kaluwore kod lokruok chal kor lwasi. Kwaluwo rech, kik waluw aluwa rech te. Kata pod oniambo to usekawo udhigo. Nyaka rech bedie nam to wan nyaka wapidh rech kendo wahakikisha ni rech nitie. Mar ariyo kata kwapuro, ok ipur apura dho nam ma gik moko duto moa e piny maricho richo to donjo e nam. Koro ketho, ketho ngima nam. Omiyo magi duto nyaka wapuonj jowa. Kata kidhi lupo to nyise ni wuo nam. Net ma wang'e tin ni ibiro kawo go kata rech matindo tindo monego bed ni nyuolo jowetegi tidhi ichamo. Koro joma nyuol onge, magi be nyaka wanyis chwowa. To kata kidhi kanyo nidwa ni luwo rech nyaka ibed ni idhi e malo matin ok ni iluwo ma iluwo aluwa tidhigo ichakie paro ni to kanyalo pidho rech e nam cage fishing ing'e ni mano be idhi mana nyime gi dongruok koro mari mikete kar cage no timeso nikete roch maber ma moko nyuol be dokie nam mondo wabed gi paro mar dhi mbele ok mar dok chien. I think we are one of the region that is spearheading the blue economy for Kenya. And you understand that it is one of our major, major undertaking as a country to develop the blue economy as the new frontier for job opportunities, for industry creation for our young people. And the Lake region is taking a leading role and we'll be showcasing this. So we just want to welcome you in the region and to sample also the Western circuit of the famous Kenya tourism circuit. We know there is coast, there is the parks, but we also have got the Western region which encompasses the lake.